Dakika en pradek kod auchiela tok sa apar gariyo mar okinyi machiegni e nonro mar gazeta. Nitiere kae kod Eric Okeyo Kizito, jafwambo wadwa mar mondo mi wang'isi gigo manitiere e gazeti. Ichiew nade Kizito kendo machiegni e gazeti? Achiew makare Joyce, en okinyi majaber ma Nyasaye omiyowa. Noru na nyandwat nyaka milambo, ugwe nyaka imbo, mur malanga nyaka wuotho gik, nyaka wathong'er, nyaka kabonyo piny. Wan makare Joyce. Kowuok Dogoyo Sieko nyaka wuotho gik Migori. Aya, machiegni nonro mar gazeti okinyi makao. Ageno ni weekend mari obedo maber. Weekend odhi makare. Nikech kwa chaka kaka wanjera mag Manchester United wayudo loch yudo tek kuom Manchester. Kono wayude to dongwa mor. Ang'enu mor aduwa. Kata kamano, gazeti mar Daily Nation kaachiel kod The Standard mantiere godo e studio ka okinyi makawuono. Aneno ka nitiere wach achiel magiduto gimiyo peka. The Standard kaachiel kod Daily Nation omenye. Mak mana ni Daily Nation omenye gi malo kanyo. Adwa nochak kod gazeti mar Daily Nation eka wang'is nyako Ramogi Ajwang' ni to en wach mane. Ma gazeti mar The Standard bende. Gazeti mar The Standard tokero pedhe maduong'. It gazeti mokwongo. En kotudore kod chala mar ngima mano mar Raila Odinga. Aneno ka The Standard nokeka ni Raila health debate star political scene. The Standard ondike ka ni Raila health was. Kotudore kod gigo masani koro liekore e wi chal mar ngima mano mar Raila Odinga. Liekore ni Raila Odinga ne owuok e pacho ka ok liekre ni Raila Odinga ne owuok e pacho ka chieng' tich abich mano mar juma mokalo ka bende koro nyaka sani wacho ni anno ka gazeti mar Daily Nation ondike ka ni for an undisclosed mission. Matine ni onge ng'ata mong'eyo gino momiyo nowuok e pacho kae. Kata kamano jaloso e lo Raila Odinga mano Dennis Onyango en bende nyaka sani odiochieng' manyoro nondiko milome ka koro kwedo weche maliekore ni nyalo bedo ni Raila Odinga tuo kata chal mar ngima ne ok gino makare. Gino makoro iwacho kae ni ikiro weche ma ok gin adiera mikiro kod kweth mapingo piny owacho. To mano kosewacho ni The Standard to koro temo lero kendo menyo moko kuom nying mag jotelo mapingo sirikal kata maketo sirikal tesre kata mago manitiere opposition manyaka sani koro osebedo ka lieko ni Raila Odinga ngimane ok ni kama kare. Kizito. Joyce mana kaka iwacho no. Ineno ka gaset mar Standard kod mano mar The Nation okawo wach mar ngima Raila mose bede twak malach ahinya e mbui ma koro mano nomiyo Dennis Onyango nyowuoyo. To kanyo wuoyo bende jo kanyo mag Wiper, jagoro mar Wiper bende nyoduoko wach makamano. Koro kineno Standard wacho man lweny e wi ngima Raila. To mana kako ndike no. Gazet mar Daily Nation bende kidhie iye kanyo ite mar 7 bende dhi wacho nang'o lweny mantie kind duond od bura mar ODM kod Wiper e wi ngima Raila. Koro wacho ni wachni nochakre kiwachi mane mbui kacha. Mano miyo Dennis Onyango nyo wacho ka koro seyo Gachagua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, jogo maketo piny wacho tesre ni emakuru wacho weche kagitiyo kod jondiko meki mago bloggers weche ma miriasia weche moko winjore e wi Raila Amolo Odinga ni otuo kendo ni ngima ne nitie kamarach kanyo. Joyce ma nowacho nang'o magi weche makoro giwacho mar mondo mi giyud weche mag siasa nikech gionge gino yani giyud gima ginyalo gangore chalo ng'ama idho wi punda mondo yud kaka koro punda ting'e ni koro gimanyo mana ng'era ele ni makoro gibede oting'gi e weche gi mag siasa. Koro ido ka Wiper bende kokadho kuom jagoro margi nokwedo weche makamako wacho nang'o Kalonzo Musyoka onge kod paro marach kuom Raila Amolo Odinga ni mano ng'ate magisebedo go kinde duto. Kano owacho ni weche mitudo gigo gin mago makoro wacho nang'o ODM kata Raila gi joge koro mako nikech kineno giwacho ni kineno gi e weche mag siasa kani gichalo jok makoro siasa gidhi ka gimalal ni koro gimanyo kaka gimed bedo relevant e paw siasa. Mane ka koro ne giwache koro ene lweny mar ngima Raila. Koro iwacho nang'o kata jathum moro nowero Joyce ni Raila kituo to Kenya tuo adier. Koro jok mane lieko no tuo no koro miyo ji bende jok ma penjore tuo koso tuo. To kata kamano kowuok e jaloso e loye mano Dennis Onyango en bedo dichieng' manyoro mane it gazet mar 7 mar gazeti mar Daily Nation kapok wadhi weche mamoko en bedo dichieng' manyoro no yango ni Raila Odinga ne owuok e pacho kae chieng' tich abich kendo wacho ni nowuok e normal visit kaka onyalo wuok e pacho kae kodhi e pinje maoko. Kata kamano wacho ni Raila Odinga
Odinga kinde mokalo chien osebedo konyiso jo Kenya chal mar ngimane, onge kod luoro moro amora e pimo ne jo Kenya ni anto chal mar ngimana en kamae. Kuom ranyisi ochiwo ranyisi kae higa mar 2010 kinde mane orwake od thieth e kinde mane en prime minister ma pacho kae nonyiso jo piny ni kamae kaka timore, kaachiel kod higa mar 2021 mane tuo mar COVID-19 omake bende nonyiso jo piny ni kama ema timore. Omiyo odiochieng' manyoro bende nwaneno mano wakeini ma jo ODM e kinde mane gintiere romo margi mano mar sigand Nyinam e kaunti ma Siaya, gin bende ne giwuok oko motegno ka gikwedo jogo mosebedo ka wacho ni ni Raila tuo, ni weche makamagi osebedo ka timore. Kata kamano wang'eni magi duto timore mano motelo ne romo maduong' mano mar 20th anniversary mano mar ODM. Ondike ni ODM no postpone 20th anniversary celebration margi Mombasa kuwuok tarik 10 nonego bed ni en tarik 10 nyaka tarik 12 mano mar dweni. Kata kamano gichwole mbele nyaka tarik 14 nyaka tarik 16 dwe mar 11 mano mar higani makinde koro ma ODM bro bedo ka yango kata hingo higni 20 nyaka ne los kata ne chuog duond burano Kizito. Joyce Same wacho kamani ni Raila osebedo ka onge wang' jopiny to nyichi wanene machiegni kata odiochieng' mar tich abich nwanene ka en gi romo moro kanyo ma bende nwanene ka nogo picha gi minode kod nyamin-gi manosidho gudu mar PhD e mbalariany mar Afrika ma milambo. Koro noduogo kod law manosidhigo cha gigo picha dala ka Raila molo kacha. Bende Raila norado kod jo kanyo mag Gor Mahia manochiwo milion 10 mano mana machiegni kae. To seche mane gigi timre nitie weche moko mane kane dhi mbui kacha to ne chako liekre kama ni nitiere jasiasa moro maduong' e pacho ka ngimane ok ni keng. To bende kineno picha mokete mbui en mana picha achiel ma aparo ni en mar higa 2010 mane Raila nogo kane tiyo od thieth. Mano bende magitiyo godo. Koro mar be mondo mi giket picha masani e od thieth magitiyo bende onge. Koro Dennis Onyango nowacho mag weche maonge korgi, weche ma tie korgi ga tach gi onge kanyo, koro gin mana lwenje mag siasa. Iwacho nang'o? Raila ludwidhi. Mane nowacho nang'o? Mane mogen. Koro kamogene ni iwacho nang'o giru mogen bende utango ni jasigu nyalo bayo gi kidi. Koro jok mogene bende koro wuok tumuso wacho nang'o we wacho weche ma onge korga tach gi wi jatendwa. Aya kata kamano wang'eyo ni ODM ochwalo nyime tarik mano mar hingo higni 20 margi kalure kod jalup jakom mano mar ODM bende en governor e county ma Mombasa mano Abdul Swamad Sharif Nasir nowacho kanyo ni Raila noluonge ka koro nyise ni counties mopogore pok ohingo higni 20 matene ni wan kwakete county ma Mombasa ka to counties pok ohingo maggi to ma Mombasa maduong' ne nyalo miyo mag counties koro modho pi. Kata kamano nyakora Mogejwang' wach makamano inyalo some matute it gazet mar 7 mano mar gazet mano mar Daily Nation, gazet mar The Standard to sigana makamano inyalo somo matute it gazet mar 4 mar gazet mar The Standard. Adwana dhi mbele Kizito wach mabende gazet mar Daily Nation nomiyo pek okinyi makawuono en kotudore kod kaka driving schools kata kuonde tiegruok ma ji jathoro dhiye mar mondo mi gibed dereba osebedo ka wanyalo wacho ni nitiere kod mibadhi moro. Wach makamano nitiere it gazet mar 4 kod mano mar 5 mar gazeti mar Daily Nation. Adona dhi it gazet mar 4 kod mano mar 5. It gazet mar 4 kanyo ondike ni probe on NTSA staff over whistleblower bribery racket claim. Kalure kod ja kudh firimbi makoro wuok oko koyango ni nitiere kaka lwedo sebedo ka mosore kendo nitiere jogo ma seche moko ok giyango kata ok giromo bedo dereva to kalure ni lwedo kosemosore timigi lesen. Gino maseche moko koro chich nitiere ni kalure kod lesen michiwo tok lwedo kosemosore ema miyo wabedo kod derepe maonge kod lony mar arieya makoro kelo medruok e masiche mag apaya e pacho kae Kizito. Joyce jogo filimbi manondiko email mar NTSA kachacha ni nitiere mibadhi matimre ne jogo machiwo penj ne joriembo, jogo mapuonjre riembo mabe gin obila ema chiwo penj kacha. Wacho nang'o? Kuonde tiegruok, skunde mag tiegruok nitiere kaka kwayo jopuonjre ka pesa mar mondo odhi ochiw asoya kacha mondo ka gichope penj mar manyo ka bende gin kod lony kata ng'eyo ka gin kod lony riembo to gi kadha. In ng'ama ka pesa osechiw kacha
to ido isoye jamburko mana ni isekadho ichuo mana tik to dhi mana mbele. Koro iwacho ni jok mano ogolo maling' gi koro nitie ji adek kanyo mano mak ma bende notero station obila ma Kabete, mano ting'o Lucy Mula, John Masila kod John Mutiso. Koro wacho ni jok ma utudo ni manyalo bedo nondiko barua mbui mar NTSA kacha ni ema gin makoro magi, to jogo miwacho ni koro jo black maka omenda kuom jopuonjre riembo gi gin to poko makgi, bende poko tim nonro mong'e ni gin ng'a bende poko makne gi bura. Koro mano e ywaruok mantiere kae, ma bende koro iwacho nang'o, seche ma ikawo asoya kuom jopuonjre riembo gi, koro lony margi maber ahinya ok ung'e ni nitie kure, ma mae mitudo kod masira masani timre mathoth ahinya e pinigi, mayango kanyo ni chakre dwe mar 1 nyaka dwe mar 9 masira osetimre mathoth ahinya. Bende kipimo kod higa mokalo e kinde makamano, dwe mar 1 nyaka dwe mar 9, iwacho ni sano ng'eny ahinya. To thothne iwacho ni kelo kod joriembo machach, joriembo ma ok luw chike mag apaya, ma koro yudo ka masiche timre mathoth ahinya. Joyce bende kane winjo masira manotimre apaya mowuok Nairobi kochimo Nakuru, iwacho nang'o, jariembo ne kadho nyamburni moko manodhi romo kod lori. Koro wacho nang'o, moko ok luw chike mag apaya, seche moko nyalo bedo nang'o ne girem, nok yudo tiegruok e yo makare, to kochopo sama koro itimonegi penj, wacho nang'o, asoya chame gigolo to gikadho mana penj. Koro wacho nang'o, ka NTSA kamichiwe penj ne jogo mapuonjre riembo, kanyo bende rot ma koro duong' ahinya miloso godo pesa. Nyakora Mugejwang' matut kotudore kod wanyalo wacho ni mibadhi manitiere ka NTSA, inyalo somo it gazet mar 4 kachiel kod mano mar 5. Adwa dhi mbele it gazet mar 6, mano mar gazeti ma Daily Nation. It gazet mar 6 kanyo nyaka sani koro skunde onge kod omenda, gino ma koro miyo jotend skunde ochiwo siema ni kidek kelo chochni e penj madongo ma ichan tim e pacho kae. Jopuonj madongo mago mag skunde nyaka sani koro osechiwo siema ni kaluwore kod sirikal deko chwalo omenda ne skunde ma pacho kae, gino koro nyalo miyo moko kuom jopuonjre madhi timo penj. Wang'e ni nitiere penj mano mar KCSE mowinjo bed ni timo, mano ma higa ni miwacho ni ka ok ochwal pesa moromo to jopuonjre nyalo share equipment. Kopogore kod mano, nitiere penj mano mar Kenya mano mar Kenya Junior Secondary School assessment, apana wache makare, ma iwinjo bed ni timo kod jopuonjre ma nitiere e grade 9 madhi e grade 10. Penj makamano winjo bed ni en bende time kochakore tarik 27. Mano penj mar Kenya Junior Secondary Education Assessment. Itime kochakore tarik 27 dwe ni. Gino makoro jotend skunde wacho ni kaluwore kod nok mar pesa ma skunde nitiere godo sani, penj ok nyal timre e yo makare. Magi duto timore e kinde mang'e ni odiochieng' manyoro jopuonje ne oyango odiochieng' dhialo jopuonj. Kama ne gichwalo kwayo mag gi mopogore opogore, moriwo kanyo nyaka ng'ure okumba mar thieth mag jopuonje pacho kae. Kizito Joyce nyewe odiochieng' manye dhialo godo jopuonj, odiochieng' jopuonj jomabeyo, kata jathum Osito Kala bende nower ni jopuonj jomabeyo. Japuonj ng'ama ber omiyo Joyce jafwambo. Japuonj ng'ama ber ahinya omiyo wan kod okil kachiel kod midusa mopogore opogore pacho ka, jogo matimo tije malich ahinya. Dine japuonj onge, bende dikoro weche ma kamagi ok gine kaka koro timre e Ramogi TV kae. Mano mana tij japuonj. Koro gilak seche gi bende wageno ni penj 3 madito mago mag Kenya dhi chakre e tarik 21 dwe mar 10. To sama gidhi chakre ni koro ywak nitiere nomenda mano ma piny owacho oro pok oro. Mano king'iyo kata pesa monego bed ni oro wi japuonjre ka japuonjre pok or moromo kanyo. Bende giwacho ni weche mag penj gi piny owacho onego bed ni oro siling 344 wi japuonjre ka japuonjre mondo mi okonye weche mag penj kanyo. To giwacho ni lak seche gi ni pesa ma tiere ma giseyudo mar mondo mi okonye onyiewe gigo mitimo godo penj en mana siling 300 kende wi japuonjre ka japuonjre. Koro midhiero ma kama biro molo ne skunde go mantie kod jopuonjre matin, me wacho nang'o, koro pesa gi matin cha
ok nya konyo nyiewo gigo midhi tim godo penj. Mano omiyo nowacho nang'o ni iyudo ka skunde mantie kod jopuonjre matin, pesa magiyudo cha tin mok nya nyiewo gik moko, to skunde mantie kod jopuonjre mang'eny ka oornegi pesa cha koro nyalo nyiewo gik moko kanyo e. Koro mano midhiero magintiere go kanyo, ywak magikwayo mar mondo mi piny owacho or pesano eka penj magichano timo ne odhi timre e yo makare. Kaachiel kod okumbagi mar thieth, gikwayo ahinya mar mondo migi thuolo gidonjo okumba manyalo dhi kodgi makare. Wang'eyo ni ne nitiere okumba mane gintiere mano mar NHF cha, to ne gintiere mano mar Mikel, ma bende kineno kacha obila bende nitie mar Bliss. Magi noyawo negi okumba malach, magi ne giyudo thieth e yo makare, kendo omenda mane giyudo kar okumba kanyo e yore mag thieth ne lach ahinya. Koro sani ng'ur ne ntiere gin kod jur kanyo ni to shani dhi ketogi nade, dhi ketogi kaka jo-Kenya mamoko modiye maseche moko ikoni chul omenda moko imede eka yud thieth makare. Koro weche mag penj kanyo ema gintiere godo ywak, bende ywak gisebedo godo pesa no mioro wi nyathi ka nyathi kata wi japuonjre ka puonjre mano mar capitation kacha mosemiyo weche mag somo kosedhi makare kuonde mag puonjgi. Koro bende waneno kancha ni timo nonro mar mondo mi ang'e ni to pesa mioro ni ore ne japuonj mantie ne skul mantiere, japuonjre mantiere, nikech noyud ni skunde nitie manyawawa, jopuonjre mantie nyawawa, mano miyo weche mag somo koro ok dhi makare kae. Koro pod wamedo mana dhialo jopuonje jomabeyo. Jopuonje jomabeyo miyo wan kod Willis Odembi nono weche mag tuke malich ahinya. Aya, ka nyaka sani wang'eyo ni migawo mochung' ne wechego mag somo ne nitiere kod chenro mano mar wanyalo timo gino miwacho kanyo kod dho ngere ni verification, kata mar yango ni jopuonjre makama ema adiera nitiere skunde makamae kapok gichwalo omenda ne skunde mopogore opogore. Sirikal bende nowacho ni omenda ibiro mana gol mar mondo mi odhi ne skunde kaluwore kod enrollment data magise verify e yo makare kata magise yango ni gin adiera. Par ni bende noseyudo kata noseyangi ni nitiere jopuonjre moko manyawawa, gino makoro migawo mar somo ne dwa yango ni oyo jopuonjre manyawawa koro onge skunde, ka koro gichak chenro kata gidhi mbele kod chenro mano mar chwalo omenda mag somo ne jopuonjre. Kodhi mbele mana mapiyo piyo Kizito, it gazet mar 8 oyangore kae ni nitiere kaka cartels koro ne odonjore e chenro mano mar chiwo mbolea manengo ne oyueye pacho kae. Ma en kaluwore kod nonro mogol kanyo kod duol makedo kod mibadhi e pacho kae EACC. Nyaka sani koro giyango kae ni yom maseche moko ne nitiere e system ema koro noyawo dhot mar mondo mi koro achudhe moko odonjre e wachni. To par ni nitiere mane en jatelo mano mar ka NCPB mano Kimote, kata obedo ni ne oyange kata ne oseyang ni mibadhi mano mar NCPB ne onge kod mibadhi moramora. Sani koro en bende koro itude kod bedo kod mbolea mabandia mano miluonga ni fake fertilizer mano maderoma milion 209.5. En gino malit ahinya kwa ng'eyo ni chenro mano mar bondea manengo ne oyueyo, chenro mano yang kanye higa mar 2023 en achiel kuom gigo ma jatend piny Kenya William Ruto nobiro godo mar mondo mi okel fuong'ruok ne jopur e pacho kae. Kata kamano kara nitiere achudhe moko mane odonjore e Kizito. Joiso wachni gimaber, gik maricho bende nyaka timre. Jatend piny Kenya William Ruto kane donjo e tende nowacho ni mar mondo mi piny Kenya obed kod chiemo ni nodhi kelo fertilizer ma nengo ne ogonyre ne jopur. Ne okele, to kane okele weche nochako wachre kamano ni en fertilizer mabandia, bende ni nitiere kaka nitie jok moko makawe to duogo kete ogunde moko duogo use. Magi e chudhe jo black mantie kanyo. Maido ka tend duol kata dero mar kano kothe kachiel kod fertilizer machon Kimote notud kod mibadhi mar fertilizer mabandia maromo milion 209.5. Koro kanyo no aneno kane ogol ne ketho makamano. Koro akia ni koro ler kapamba. Koro wacho ni sama ler kapamba ni rochruok e system nomiyo jachudhe jo black noyudo thuolo motimo timbe makocha ahinya mag kuma omenda kanyo e. Makoro chendo mane jatend piny Kenya William ne ntiere godo mar mondo mi fertilizer ne bedi japuro pur maber, wabed kod chiemo. Sama mogo nitie to ja Kenya wuotho ka odel mbele. Mano koro lek mwacho ni koro luare Luanda kalure kod rode mantiere. Koro iwacho ni gik mabiro mabeyo imanyo mana rode midonjo godo mar loso gino makonyo ji achiel mok dwar ne jo Kenya duto no bendo winje maber ne gima ber mokel. Koro weche makamagi timore, gima ber kokel
timore, kidhi weche mag somo rode nitiere, kidhi e weche mopogore opogore rode, kidhi e weche mag tuke kama pesa nitie Sharon ni Joyce lwedo mabor bende bede. Kopogore kod mano, adwa ni watiek nonro mar gazet, wadhi it gazet mar 12, mano mar gazeti mar Daily Nation, kama koro mano lony mag duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC chano tiyo godo mano e yiero mar higa mar 2027. Sani koro nitiere jo Kenya moko ma koro temo none matut mar neno ni onge ng'ata manyalo rocho lony makamano. Ano kae ka koro nitiere Nakuru based activist kata jaked ne ratich oganda ma nitiere kaunti ma Nakuru moyang' nyinge kaka Laban Omusundi. Laban Omusundi nyaka sani koro nondiko ne duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC ka koro gidwaro mar mondo mi IEBC olera ne system kata security manitiere system mare ka koro lieko ni nitiere kaka system makamano kata lony manyasani lony makamano ma IEBC chano tiyo godo nitiere kaka inyalo choche kod gino miluongo kanyo ni spyware kata artificial intelligence. Odwaro mar mondo mi IEBC otudre kod jokanyo mamoko mar mondo mi gine kaka ginyalo yango adiera ni system magibo bedo ka gitiyo godo e yiero mar higa mar 2027 onge ng'ata manyalo donjore e system no. Tang'eni magi gin mana achiel kuom yore ma jo Kenya geto tiyo godo mar neno ni yiero mar higa mar 2027 obedo maler maonge mibadhi moro amora, maonge ni koro bang' yiero to wacho ni jomoko nitiere kaka nodonjre gi server. Joyce mane miwacho nang'o? Ja Kenya pod onge kod yie kod geno kod duol matayo yiero kod yango ke pacho ka IEBC. Makwende koro kineno ja Kenya mawuok Nakuru no koro ndiko ne IEBC mar mondo mi koro lernegi to system chal nade. En mano ma achudhe mag mbui ka nyalo tucho mondo mi oketh weche kuro. To be gidwaro ni ka gin ma achudhe nyalo tucho to gin giikore yo machalo nade mar keto ageng'a mondo mano kik timre. Ne giwacho ni kata sani andika magisechako mano ma kinde ka kinde mano continuous voter registration ni ne giwacho ni system magitiyo godo sani bende gitiyo gi lens moro magolo picha maler ahinya manyalo yango ni ma to en ng'a. Mano ne giwacho kanyo ni giketo chenro bedo makare. Magi tang'eyo ang'eyo mana ni gin singo kata kinde machien kacha nosesingnwa ni mbui ber ok nyal tuchi to kano chopo ni koro yawnwa guru wanene gik manotimre kata yawe nobedo matek kata do moluor Kenya kae nochiwo chik mar mondo mi oyawnwa savo wang'e gik manotimre ne ok oyaw. Koro wan kod geno ni gidhi keto weche dhi bedo makare mondo mi ja Kenya bed kod yie e duol matayo yiero kod yango ke pacho ka ni kanyo bende mwangote wangwa nikech kanyo ka weche ko bedo makare to ang'eyo ga ni weche mag yiero bedo ga kod chochni. To sama weche mag yiero bedo kod chochni wabedo kod higni 5 mar bedo kod jur kachiel kod ng'ur nikech mae duol mamiyowa jotelo seche moko wadhi yiero to system karach dong koro kwa yiere nyawawe makoro yieronwa. Aya kata kamano e kinde ma magi duto timore bende wamedo paro ne jopiny ni IEBC nochako ayanga chenro mano mar ndiko jolut ombulu manyien tarik 29 dwe mar 9 mano ma higa ni omiyo koro ka in rawera pod ionge kod ombulu ne ni wuok oko ikaw kura mare. Adwa watie kod machinglo manitiere it gazet mar 15 wang'e ni koth osebedo ka chwe ahinya nyato buore Nairobi ka koth mapek ahinya no chwe kata chieng' ngeso chieng' ngeso chieng' tich abich koth mapek nochwe ahinya. Adwa noyud machinglo makamano kwa tieko nonro mar gazet Kizito wanyalo mana pong'o gi wiwa ni to onyisang'o nikech buore Nairobi kae ka koth ochwe apeyni moko ok kalre to kineno pach jagoro kanyo Kizito ka watieko kaachiel kod wachni mogik. Joyce owe wacho kata na peyni moko ka koro apaya mong'ado malo mar expressway ema nopong' malich kama chacha chalo nama taro ma nyamburko nime pi. Koro kineno kanyo ketno yie mana machal kod mano manoket kacha ni wadonje. Wadonje kanyo kineno pi opong' nyaka chupni takataka kor wuok lewo pi. Joyce koth mano chweno ok ni olich ahinya kata moingo koth mane chwe ga 2007. 2007 be koth ne peka en mana nang'o chenro pok oket makare mar neno ni to koth kochwe to pi nyalo kanye kadhi. Sani kwan mar jo Nairobi bende osemedre. Plan manoket kinde ma kocha waseingo drainage waingo uto medre mang'eny jo Kenya medore koro yugi bendo dhi modino kuonde matero pigo. Koro en mana nang'o oket chenro makare losgi manyalo ting'o pi ok ni konyidhe mathini sani onyidho ni to wadwaro mana yie jomkokoteni sani winjo maber sama koth ochwe mer iting'i mana makocha matin iti
pesa donjo. Wach ni mogik Kizito kwa tieko. Watieko mana kwa paro ne oganda wa. Ni mar mondo mi wandikre wakaw ombulu ni mane mabro miwa thuolo makare mar jakelo jatelo mwadwaro. To kwa bet ko chien mokwa ndikore in ng'ano moro mondikre ok indikori in ng'ano makoro bro dhi to chunge tie yien moro gombaka ni telo rach to no kik ndikori mi dhigo luto ombulu mae kinde momiwa to Joyce wach ma bende tie kanyo ni mine continuous voter registration motimre a pieces mag IBC mayude kar chung od bura duto korido ka kuonde go bende bor go ganda mane omiyo seche moko bende koro kwan mar jok mosendikre gi kinde gi ne piny kora kia ni jo Kenya rito moro ma mass mitime dwe achiel moro miketo ward polling station ka polling station cha to wakwayo gi ni gidhi asaro odiochieng' achiel gitiko do omenda gi gichop kacha gindikre. Erokamano Nyeri Kokeo Kizito kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono ibie nonro mar gazet momori nyaka Ramogi Ajwang' e kind The Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo tibedo piny isome e yo makare. Yiena mar mondo mi akaw yo madundo gi sani nyawadwa James Opondo oseikore mar kelo ni nonro mag weche tuke. Warom kendo kangoromo kanyo saa 4 mar onyango kama anga kelo twak e chenro mar mbako romo. Riti masani nyinga Joyce Oduor.